Tajiri ni biashara hii ya huku mashinani. Maneno Gai Mado pacho ka Justice David Maraga osiro chopo mare kaachiel gi jokedo ne ratich oganda mamoko manodin gidonjo e piny libamba ma Tanzania. Koloso Kumbani e kaunti ma Kwale e kinde yango duond bura mar United Green Movement UGM, Maraga wacho ni chopo mare Tanzania ne en mar dhi chung' gi jatend kweth maketo tesre sirikal makono Tundu Lissu mane odonjne kod keth mar temo loko sirikand pinyno. E kinde nyasino ero, Maraga bende noyango ni ochano mar tiyo machiegni gi jotelo mamoko e pacho ka e dwaro mare mar laro kom jatend piny kochopo higa mar 2027. Sisi tuna malengo yetu kama UGM. Sisi na sababu ya kwenda kwa nchi ya Tanzania sio ati ni kufuruga amini amani yao, hatuna haja na hiyo. Tulienda tu kujiunga pamoja na kufanya ile solidarity kwa mpinzani wa kiongozi wa upinzani katika nchi ya Tanzania ambao anapigania haki ya nchi zao kama nchi zote. Mnajua ya kwamba kama hakuna demokrasia Kenya, Tanzania itakuwa na tatizo. Kama hakuna demokrasia Kenya, Uganda itakuwa na matatizo. Kama hakuna demokrasia Uganda, Tanzania na zile jirani zetu wote, we all get affected. Hizi countries zinakuwa affected. Kwa hivyo kwenda kwetu hapo ni kujumuika na wale wenzetu ambao wanataka haki itendeke.